Oyaore janeno mar Lolwe Tv kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2020 makelo ni chenro ni kaka pile en an Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thor mar wache oboke mar The Standard en ni The Hustler Fixing Ruto. The Hustler Fixing Ruto. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. Jatelo makedo kod jalup ker William Ruto e duond od bura mar Jubilee. Iwacho ni jatelo ni miluongo ni Nelson Zuya. Nelson Zuya en jakom duond od bura mar Jubilee kendo jatelo ma dhano mathoth ok ong'eyo. Kata kamano iwacho ni en jatelo man gi teko mapek mokalo e duond bura mar Jubilee kendo iwacho ni en jago makedo kod jalup ker William Ruto e duond od bura mar Jubilee. Nelson Zuya ikinde mokalo kane pok obedo jatelo mar siasa ne en makanga kendo bende en one of the hustlers. Koro hustler oyudre kod hustler wadgi. Koro iwacho ni hustler mokwongo miluongo Nelson Zuya men jakom duond od bura mar Jubilee en jatelo makedo mokalo kod jalup ker William Ruto e od duond bura mar Jubilee. Yes, Kiswahili wacho pwagu amepatikana na pwaguzi. Itoboke mar ariyo mar The Standard. Oganda mapacho kae, kwan oganda mapacho kae magamo kute mag COVID-19 idho malo odiochieng' kod odiochieng' kalure kod mano miwacho ni oganda mapacho kae ok lu chike mag gayo tuo mar COVID-19. Ma en ler mane ogol kod migao mar thieth odiochieng' manyoro kama CAS mar migao mar thieth mano Dr. Anan kata Dr. Rashid odiochieng' manyoro ne owacho ni kwan oganda magamo kute ma COVID-19 e pacho kae dhi malo mokalo kalure ni oganda ma pacho kae ok lu chike mane oket kod migao mar thieth e pacho kae mar gayo kendo duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Mago wanyalo kwayo oganda ma winjo wasani kata maneno wasani wabed akicha. Tuo mar COVID-19 pok nitie kendo tuo mar COVID-19 pok orumo. Walu chike moket kod migao mar thieth mar gayo landruok mar tuo mar COVID-19 kaka rwako mask, bet tenge kata social distancing kaachiel kod luoko lweto e kinde ka kinde. Kok watimo to tuo mar COVID-19 nyalo muocho okang' mar ariyo kaka osemuoche pinjego mag jowagunda. Wabed akicha. Let's be vigilant. Itoboke mar adek. Piny owacho kokadhe migao mar somo nyoro wacho ni gionge kod omenda madwarore mar nyiewo ne jopuonjre kaachiel kod jopuonj mask e kinde ma weche mag somo biro chakore ayanga e pacho kae. Gino manyiso ni jonyuol ema biro nyiewo mask ne nyithindgi kata jopuonjre e kinde ma jopuonjre dhi yawo ayanga weche mag somo e pacho kae. Ma en ler mane ogol kod Principal Secretary e migao mar somo e pacho kae Dr. Belio Kipsang kama ne owacho ni biro chuno jonyuol ma pacho kae mondo onyiew masks ne nyithindgi e kinde ma gidhi chako weche mag somo e pacho kae. Itoboke mar 4 lero gimomiyo biro chuno piny owacho kokalo e migao mar omenda mondo ogo omenda manyien chapa kata ogo chapa omenda manyien kalure kod ni piny owacho onge kod omenda madwarore e pacho kae. Biro chuno piny owacho mondo ogo chapa kata print omenda mondo duok piny pek ma piny owacho kadhe e kindegi kalure ni migao mar omenda ne owacho ni Central Bank kata mano bengi maduong' ma pacho kae nigi nok mar omenda. Koro mondo gikony nok mar omenda e pacho kae biro chuno piny owacho mondo go chapa omenda manyien kata print pesa manyien mondo duok piny nok mar omenda manie bengi maduong' ma pacho kae mano Central Bank of Kenya. Itoboke mar 5 poloso mana ewi jakom mar duond od bura mar Jubilee mano migosi Nelson Zuya miwacho ni en achiel kuom jotelo madito e piny owacho mar Jubilee to moloyo e duond od bura mar Jubilee makedo kod jalup ker William Ruto
mokalo e pacho kae, kata odoko ni en jalno ma oganda mathoth ok ong'eyo, kendo en jalno mokohero lose mbele wang' liech kata dhi mbele kamera, lakini wacho ni en ng'ano man kod teko kod mbi mokalo e duond od bura mar Jubilee, kendo en motemo kedo kod jalup ker William Ruto mar duoko piny mbi mar jalup ker William Ruto e duond od bura mar Jubilee. It oboke mar 6 nyaka 7 lose wi chenro ma jagoro maduong' mar Jubilee migosi Raphael Tuju nengo mar gero ute manyangafu kata real estate nyalo kawo omenda maromo bilion 2.4. Raphael Tuju nen kod chenro mar gero real estate kata kar dak manyangafu ma dhi muonyo omenda maromo bilion 2.4. Kata kamano ne nitie jogo mane okon anyalo wacho nitie jok mane otiyo kod omenda gi yo marach, kendo wacho ni manyalo miyo Raphael Tuju yudo lal mar omenda maromo bilion 2.4 mane ogeno tiyo kod e gero real estate manyangafu e pacho kae. Inyalo nyiewo oboke ni mar The Standard mondo isom midhiero makwako Raphael Tuju wuod Rarieda e kindegi. It oboke mar 8 ker Uhuru Kenyatta gikone to ne omol e pacho kae otieno manyoro kowuok e piny mar France, kama ne otime limbe, kama ne obede kod ker mar piny France Emmanuel Macron, e kinde mane piny France omiyo piny Kenya omenda mar hola maromo bilion 180 ma idhi tiyo kodo e gedo mag wang' apeyni mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano, e kinde manyo ker Uhuru Kenyatta omol e pacho kae, nyoro gik mane orwake kata gigo morito ker Uhuru Kenyatta gin gigo madek madongo. Achiel kuom gigo morito ker Uhuru Kenyatta e kinde mane omol e pacho kae kowuok e piny mar France en lweny mane omuoch e kaunti ma Murang'a e kinde mane jalup ker William Ruto otimo romo mar siasa e gwenge mag Murang'a, gino ma iwacho ni opogo jotelo mawuok e Kenya madiere. Mano en gino achiel ma ker Uhuru Kenyatta nyaka dhi rakore kodo, kendo ng'en to okelo winjruok. Wach ma bende orito ker Uhuru Kenyatta en liet mar siasa ma idho malo e pacho kae, to moloyo mikelo kod jalup ker William Ruto e kinde mosedhi nyime kotimo kampen mare mohiu motelo ne yiero maduong' mabiro, kata odoko ni odong' higni 2 e kichako campaigns e pacho kae. Gino ma bende orito ker Uhuru Kenyatta e kinde mane omol e pacho kae en report mar BBI. Komiti mane ochuog mondo olos report mar BBI nosetieko tije mage dweche 4 mokalo. Kata kamano, ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga pok okawo report mar BBI, kendo weche mwaseyudo ka jofwamb weche maling'ling' ma wan go en ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyalo dhi kawo ayanga report mar BBI thuolo moro amora e kor dweni kok kor jumani. Mano it oboke mar 8. It oboke mar 10 lose wi weche mag andiwo kata kal ma okwako gwenge mag Makueni. It oboke mar 12 ywarok e kind jaod William Ole Ntimama mano mosenindo William Ole Ntimama kaachiel kod nyithinde ewi mwandu maromo omenda milion 100. Ywarok e kind jaod William Ole Ntimama kaachiel kod nyithinde ewi mwandu maromo omenda milion 100. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni to oboke ni mar The Standard kaachiel kod oboke mambalang' malose e weche mag omenda mano Financial Standard be ni oboke ni mar Standard. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke, to moloyo weche mawuok e English Premier League e piny mar Ingreza, kama iwacho ni the collapse of EPL top dogs. Giko odira mokalo ne en giko odira mapek mokalo ne time madongo ta clubs madongo mag English Premier League, ka clubs 3 madongo mag English Premier League ne ogo proper. Mokwongo, Leicester City norodho Manchester City gonde 5-2. Tugo mar 2 mokadwa lose mathoth en Tottenham Hotspurs nochwado the great Manchester United gonde 6-1.
Bang'e to Liverpool, joloch maduong' mar English Premier League season mokalo, ne orodhi gonde 7-2 kod Aston Villa. Koro wanyalo wacho kama, in simple terms, the best teams lost over the weekend. Time madongo kendo madito kendo midewo e piny mangima ne olo e giko dira. Koro ka team mari ne okolo e giko dira e English Premier League, ng'eni ipako team mandhim. Ito Oboke mar 35 lose gimomiyo Eliud Kipchoge ne olo e ng'wech mag London Marathon. Inyalo neno janeno mar Lolwe TV. Jotugo madito kod timi madito ne okotimo maber gi kodira. Eliud Kipchoge, jang'wech marahuma e piny mangima, bende ne olo e London Marathon gi kodira kod jang'wech mandhim ma japiny Ethiopia Shura Kitata. Manchester United, team maduong', bende ne olo. Liverpool, team matemo bedo maduong', bende ne olo. Koro team matindo ka Arsenal, kane oloyo ng'ato to giparo ni gin team madongo. Even legends have got their off days. Oboke mar 2, wan kod oboke mar Daily Nation. Cameraman mara ng'eni gombo mnabaya kod magina anan loyal. Ito oboke mokwongo mar Daily Nation, thoro mara wacho oboke mar Daily Nation en ni how politicians plotted chaos. Kaka josiasa ne ochano lweny e gwenge mag Murang'a. E kaunti ma Murang'a e kinde romo mar jalup ker kata lime mar jalup ker e kaunti ma Murang'a, kamiwacho ni josiasa mag Kieleweke kaachiel kod kweth mar Tanga ne ochano lweny kendo ne onyiewo ojende kendo ne oting'o ojende kowuok e kaunti ma Nairobi nyaka Murang'a mar muocho lweny. Iwacho ni josiasa mag Kieleweke kaachiel kod Tanga ne onyiewo rowere kendo oting'o rowere kowuok e kaunti ma Nairobi nyaka e kaunti ma Murang'a mondo odhi omuoch lweny e kinde limbe mar jalup ker William Ruto e kaunti ma Murang'a. Ito oboke mar 4 e Daily Nation, ute mag tiegruok mamalo mano colleges kaachiel kod mbalariany ma pacho kae nochako ayanga chenro mar chako somo e pacho kae. Ute tiegruok mamalo colleges kaachiel kod mbalariany gikone nochako ayanga chenro mar weche mag somo odiochieng' manyoro, kendo first year students mago jopuonjre meka donjo e mbalariany kaachiel kod colleges e thuolo mokwongo nyoro chako donjo e universities kaachiel kod colleges mopogore opogore e pacho kae. At least nyalo wacho ni there is a ray of hope. Ito oboke mar 5, dhi bedo lweny kata dhi bedo amen mar siasa e kind gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho kaachiel kod jalup ker William Ruto e yiero matin e kar od bura ma Msambweni. Dhi bedo amen mar siasa e kind gavana ma Mombasa 001 Ali Hassan Joho kaachiel kod jalup ker William Ruto e kinde ma campaigns mag od bura matin ma Msambweni kalore kod tho mar jaod bura ma Msambweni mosenindo kanene ka. Kata kamano dhi bedo amen mar siasa e kinde ma campaigns e wi yiero matin mar od bura ma Msambweni dhi bedo kind jalup ker William Ruto kaachiel kod jalup ker William Ruto e kinde ma gidhi menyore kod Ali Hassan Joho mar ODM madhi siro lwedo jachung' mar ODM e kinde ma William Ruto dhi siro lwedo jachung' mar Independent. Ito oboke mar 6, ker Uhuru Kenyatta gikone to ne omol e pacho kae kowuok e piny mar France, kama iwacho ni kinde mane ochopo e pacho kae gigo mane orwake gin lweny mamono otimre e kaunti ma Murang'a kaachiel kod report mar BBI migeno ni odhi kawo ayanga e pacho kae.
lweny kaachiel kod ywaruok e kind jopur mag majan e pacho kae be nieto oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation, piny owacho ok bi chuno jopuonj kaachiel kod jopuonjre mag primary kaachiel kod sekondar mondo otimne pim mar COVID-19. Piny owacho ok dhi chuno jopuonj kaachiel kod jopuonjre mag skunde mag sekondar kaachiel kod primary mondo otimnegi kata pim mar tuo mar COVID-19 e kinde ma idhi yawo skunde e pacho kae. Mano en ler mane ogol kod migawo mar somo. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wacho oboke mar The Star en ni Uhuru allies plot to kick out Ruto as DP. Jotelo motenore kod ker Uhuru Kenyatta chano thicho oko William Ruto kaka jalup ker ma pacho kae. Jotelo motenore kod ker Uhuru Kenyatta mano tim kieleweke chano thicho oko jalup ker William Ruto kaka jalup ker ma pacho kae. Ito oboke mar ang'wen be polo somo ni chenro mar thicho oko William Ruto ka jalup ker ma pacho kae. Ito oboke mar 6, jotelo mawuok e kaunti ma Murang'a owacho ni ok gibi yie ne jalup ker William Ruto odhi nyime kod kelo lweny e gwenge mag Murang'a. Ito oboke mar 7, Peter Kenneth owacho ni jotelo mawuok e Kenya madiere ok bi yiene jotelo mawuok e counties mamoko mondo kelo lweny e Kenya madiere. Tok oboke mar The Star, jotugo ariyo mag Harambee Stars mano Francis Kahata kaachiel kod jagol Ian Otieno nyoro riwore kod kweth mar Harambee Stars mano chako tiegruok ayanga motelo ne tugo margi kindgi kod piny Zambia chieng' tich abich. Nyalo paro chieng' tich abich Harambee Stars dhi rakore kod tim mar Chipolopolo mar Zambia e paw tuke ma Nyayo National Stadium, kendo wan gi geno ni Harambee Stars dhi timo maber. Kata kamano jotugo madito kaka Engineer Michael Olunga, Captain Victor Mugubi Wanyama to ok dhi chopo e tugo makamano. Mano bende makelo e gikono mar oboke. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.